inastahili. Bad migao nochune pith mar chae KTDA oyango ng'iewo mbolea maromo gunde milion 2 magibiro pogre jopur mok tin 600,000 kochakore dwe manyien. Jakom mar KTDA Enos Njeru wacho ni gibiro yudo metric tons 9,000 mar mbolea dwe manyien kendo ibiro kegi achiel kachiel ne jopur. Kana twak kod jofwambo wa Naivasha to kromo kod jakom ma Naivasha Njeru wacho ni gunde go ma kilo 50 ibiro ke mapiyo kaka nyalore ka okwedo weche mosewuotho e mbui mathoth ne en seyo kendo kwedo tijegi. Wacho ni KTDA timo tijene makare kendo maonge mibadhi bende gibiro timo duto mana ni jopur mag chai maromo 100,000 oyudo ratiro magi kendo gisirogi kaka owinjore. Njeru wacho ni giikore matwak kendo yango kuonde ma jopur dwaro mondo mitimie lokruok e sekta no manyalo biro bero weche mag pur mar chai e gwenge duto ma pacho ka. Fertilizer by this month, unfortunately due to just small turbulences from the source, where there was some technical challenges, fertilizer will be received in the month of September. It is estimated that the shipment carrying the fertilizer will dock at Mombasa on 3rd of September this month. And we request our farmers to remain patient as all other logistics are well prepared. We are expecting to receive 99,000 metric tons, which will total to around 2 million bags of 50 kgs, which will be distributed to our farmers.